Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira owuok oko mar jiwo rawere e gwenge mag kaunti no mondo owuog oko kendo ondikre kaka jogo ombulu bang' ka kaunti no nokwan kaka moko kuom kuonde mosendiko ji matin kaka jogo ombulu juma mokalo. Kane giloso e gwenge mopogore opogore ma North Mugirango, jodak go wacho ni ndikruok kende kendo goyo ombulu e yo mar dhiro agenda mar lokruok kokalo kuom yiero jotelo malong'o. Komachielo bende jodak go okwayo sirikal mondo omi rowere opande e wang' saa mondo ginyal ndikore kaka jogo ombulu. Ningetaka kuwahimiza watu wote wa Nyamira, hasa vijana wale ambao hawajawahi kushika hawajawahi kuchukua kura, wajitokeze kwa kipindi hiki ambacho tumepata IEBC ikiwa imefungua ili wapate kuchukua kura nao wapate kuchukua kura zao. Nataka kuomba serikali kuu ipate kusaidia katika uandikishaji, usajili wa wananchi, hasa vijana wale ambao hawajawahi kuchukua vitambulisho. Haki yetu kuipata katika hii nchi yetu ya Kenya ni kuchukua kura. Vijana wote, amuka asubuhi, nenda.